Ka odonjo to onego bed ni waringo kode watere nyaka e ot miluongo ni Lee Funeral Home manyo waseike kamikane, aeto wagole watere e bunge mar Kenya ne ji dhi nene kuro nyaka odhiambo, kaeto kendo idok ikane. To kata kamano, jopiny ma Nairobi nodhi omonjowa e pap ginene ema ginene Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta gimonjowa kuro ma gidino yo kanyo ma gikwer ni dend jakom ok nyal ginene lero go ni kia ni pod iketo, kia ni ikete ndege, kia ni ikete ang'o. Dend Raila gikowo gi tiendgi nyaka kama ji dhi puro. Kane waneno namba mar ji mantie, ne waloko waloko kar kete kar tere e bunge, nikech joka ne ng'eny ohingo bunge, ginyalo muomo bunge. Ne watero gi kere Kasarani. Kasarani kuro koro abet Kasarani kuro ma winje denda ma awuok na kata ka maiti pok ochopo. Aringo ni mondo aring amiu jodala, amiu wach, anyisu gima timre. Koro chenro chal kama. Chenro chal kama ni koro ma kawuono no koserumo to koro kiny gokinyi kiny wana wane pap Kasarani kanyo, kiny ilemone kanyo ma heads of state mang'eny mosiepene kiny nobi kanyo ywage kanyo, jo diplomats madongo dongo mantie kanyo kiny nobi ywage mana e pap kanyo ero. Wa koro ka gisetieko to mosiepewa ahinya biro biro ywage nyaka dala ka. Koro ka kiny waserwako welo kuro ma otimne state functions duto te, nikech state functions mane onego otimne kawuono mirwake e pap, to jopiny omuomo pap moturo nyaka rangach motamre mondo Comrades power. Awacho kama ni koro chenro duto te chalo kama. Ka kiny ji oselemo kucha mosetiek.